Oyaore nyakora moga jwang eno kinyi maber kendo maruotho yawnwa piny nono kendo chano mondo warome chenro mar nonro mar oboke kawuono chieng' tich abich tarik 17 dweno mar 9 higa mar 2021. Arwaki machiegni nyinga Chris Owino mondo aluomni oboke adek mago mapile mano Daily Nation, The Standard kod The Star. Wadhi chake kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wach nyimo oboke mar Daily Nation eni Me Too, Ruto wants Uhuru handshake. Me Too, Ruto wants Uhuru handshake. I am in it without any conditions, says DP William Ruto, of a bid by bishops to reconcile him with his boss. This puts the ball in the court of the president, that is President Kenyatta, who only last month told to leave government instead of fighting it from within. I am in it without any conditions, says Deputy President William Ruto of a bid by bishops to reconcile him with his boss. This puts the ball in the court of the president, who last month told the second in command to leave the government instead of fighting it from within. Abende adwaro handshake. Ruto onyiso jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta. Abende adwaro handshake. Ruto onyiso jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta odiochieng' manyoro e kinde mane romo kod delegates moke kar od bura ma Kandara e kar jot mare makare ne boma maduong' ma Nairobi. Jalup Ker William Ruto ne owacho ni oikore mar timo twak kod jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta mar tieko ywaruok mosebedo e kindgi kuom thuolo malach. Paro mane ogol kod bishops mag od lamo mar jokopere e kor jumane kotelne kod Anthony Muheria mar Archdiocese ma Nyeri, kama koro ma keto jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta kama tek nikech jotend kanise kwaer mondo gitim romo kendo gitim twak kod jalup ne William Ruto mar tieko ywaruok manie kindgi e kinde ma gitimre mana dwe achiel kende ma bang' ka jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ne owacho kendo nonyiso Ruto mondo ogwe tao kar dhi nyime kod kwedo chenro mag piny owacho. Mano e thor mar wach nyimo oboke mar Daily Nation. Abende adwaro handshake. Ruto onyiso Uhuru Kenyatta. Jalup Ker William Ruto sani koro owacho ni oikore mar timo twak kod jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta mar tieko ywaruok mabiro ndalo machuok kende bang' ka paro makamane ogol kod od lamo mar Kopere, kama bishops mag od lamo mar jokopere e pacho kae ne owacho ni gibiro telo ne chenro mar kelo kwe e kind Ruto kod Uhuru mabiro dwe achiel kende bang' ka Uhuru ne onyiso Ruto mondo ogwe tao kar kwedo chenro mag piny owacho. Picha manie nyim oboke mar Daily Nation en picha mar jalup Ker William Ruto kod picha mar jatend piny owacho Uhuru Kenyatta, picha mar jatend migawo machon mar weche tuke Hassan Wario manyoro ogo fain mar omenda maromo milion 3.6 ewi mibadhi mar Rio Olympics bende nie kanyo. Inyimo oboke mar Daily Nation bende Governor ma Kilifi Jeffa Amason Kingi mane oloso duond od bura mar PA mano Pamoja African Alliance sani koro owacho ni oikore mar timo twak kod ogai mar ODM Raila Odinga mar mondo gilos riwruok mar siasa kind ODM kod duond od bura mare mar PA. Jimmy Wanjigi bende ne ochako limi mare mandalo 4 e gwenge mag Luo Nyanza. Iroboke mar adek nitiere chik ma iloso makoponi obi okete tim to jogo mosebedo ka miyo wakeini kada nyithindo manyiri iye bang' to jwang'ogi kod nyithindgi biro bedo kama tek mokalo. Iroboke mar 4 abende adwaro handshake kendo aikora mar timo twak kod jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta. Jalup Ker William Ruto odiochieng' manyoro ne owacho ni oikore mar mosruok kod jatend piny owacho Uhuru Kenyatta mar tieko ywaruok mosebedo e kindgi mabiro ndalo machuok kende bang' ka bishops mag jokopere kata Catholic bishops ne owacho ni gibiro telo ne chenro mar kelo kwe e kind Uhuru kod Ruto mosebedo ka yware e kinde machien. Magitimore dwe achiel kende bang' ka jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta e kinde mane otimo twak kod ute fwambo weche mapacho kae ne onyiso Ruto mondo ogwe tao kar siko kwedo piny kar siko kwedo chenro mag piny owacho. Iroboke mar 5
Jaohala mar Rahume pacho kae Jimmy Wanjigi mabende oselano ni odhi laro kom ker kod otiko mar duond od bura mar ODM e yiero maduong' mabiro. Ne ochako limbe mare mar ndalo 4 e gwenge mag Nyanza ka odiochieng' manyoro ne oromo kod delegates mag ODM e counties mag Kisumu kod Homa Bay. Jaohala mar Rahume pacho kae Jimmy Wanjigi mabende oselando dwaro mare mar dhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro kod otiko mar ODM. Ne ochako limbe mare mar ndalo 4 e gwenge mag Nyanza kama odiochieng' manyoro ne otimo twako delegates mauke counties mag Kisumu kod Homa Bay. Ka odiochieng' makiny to odhi timo twak kod delegates mauke county ma Siaya. Odiochieng' ma kawuono odhi timo twak kod delegates mauke county ma Migori. Wanjigi ne owacho ni en gimodwaro en ni ous sera mare kaachiel kod tego duond od bura mar ODM e pacho kae. Itoboke mar auchiel, duond od bura mar ODM dhi chuoko gi e riwruok mar siasa kod duond od bura mar Pamoja African Alliance mar gavana ma Kilifi Jeffer Amason Kingi bang' ka duond od bura mar Jeffer Amason Kingi miluongo ni PA ne otamre donje twak kod jalup ker William Ruto. Duond od bura mar ODM dhi donje twak kod duond od bura mar Jeffer Kingi mano gavana ma Kilifi miluongo ni Pamoja African Alliance e loso riwruok mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro. Itoboke mar 7, kaka jatend migawo machon mar weche tuke Hassan Wario nyoro gomo na fai mar omenda maromo milion 3.6 kende. Inyalo nyiewo oboke mar Daily Nation mondo isom gino ma omiyo jatend migawo machon mar weche tuke Hassan Wario ne ochwado mana fai maromo milion 3.6 kende e kinde ma jatelo manotelo ne jong'wech madhi e tuke mag Rio Olympics e pacho kae mano Stephen Arap Soi to nyo chwad fai mar omenda maromo milion 103. Kata kamano kaachiel kod twech mar higni 12 e od ang'ech. Itoboke mar 8, loso e lweny ma mienjo e county kind kiewo mar county mag Baringo, Isiolo, Samburu kod Turkana. Itoboke mar 11, jal buche maduong' ma pacho kae Justice Martha Koome owacho ni otimo duto manyalore kendo odhi neno ni e bwo telo mare buche duto motere nyim doho itieko e bwo higni 3. Martha Koome mano jal buche maduong' ma pacho kae osingo ni e bwo telo mare odhi timo duto manyalore mar neno ni buche duto motere nyim doho otiek e bwo thuolo mar higni 3. Itoboke mar 14, 15, 16 gin pach jonti kaachiel kod pach josomo nyaka goro mar cartoon, weche moke county, moke pinje maoko kaachiel kod weche mag ohala. Oboke mar 2 an kod oboke mar The Star. Oboke mar 2 an kod oboke mar The Star kendo thor mar wach nyim oboke mar The Star en why Uhuru Ruto previous reunion efforts collapsed. Why Uhuru Ruto previous reunion efforts collapsed. Insiders say the differences antagonism are personal and very deep. Gimomiyo chenro mar riwo jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta kod jalupne William Ruto e kinde machien ne ogore e Luanda. Gigo ma omiyo chenro mar keto kwe e kind jalup ker William Ruto kod jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta e kinde machien ne ogore e Luanda. Iwacho ni jogo machiegni kod jotelo ariyogi wacho ni pogruok manie kind Ruto kod Uhuru en pogruok motegno kendo gin weche ma gintiere kod pogruok maduong' sana e kindgi. Gino momiyo chenro mar keto kwe e kind Uhuru kod Ruto e kinde machien ne ogore e Luanda nikech pogruok manie kind jotelo ariyogi iwacho ni en pogruok maduong'. Itoboke mar 3, jal buche maduong' ma pacho kae Lady Justice Martha Koome osingone e bwo telo mare buche duto mochwal e nyim doho idhi yalo kendo idhi ng'ado e bwo higni 3. Itoboke mar 4 nyaka itoboke mar 5 loso e wi gino ma omiyo chenro mar keto kwe e kind Uhuru kod Ruto e kinde machien ne ogore e Luanda, kiwacho ni pogruok manie kind Ruto kod Uhuru en pogruok maduong' mane momiyo chenro mar keto kwe kind jotelo ariyogi
tek mokalo. Ito boke mar auchiel, jolony weche mag uchumi wacho ni uchumi mapacho kae dhi dok piny kata dhi hinyore mokalo kalure kod yiero maduong' mabiro. Jolony weche mag uchumi wacho ni uchumi mapacho kae nyalo dhi hinyore kendo kalure kod yiero maduong' mabiro. Ito boke mar abiriyo, duond od bura mar ODM oloko paro kendo loko chung' margi ewi dwaro mar thicho oko commissioners mag IEBC kotelne kod jakom IEBC Wafula Chebukati. Duond od bura mar ODM oloko chung' margi ewi thicho oko jakom duol mochung'ne bago yiero pacho kae IEBC. E kinde machien ODM ne dwaro ni mondo othich oko Wafula Chebukati kaka jakom IEBC. Kata kamano odiochieng' manyoro jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna ne owacho ni ODM siro IEBC kendo gidhi siro lwedo commissioners mag IEBC mondo bag yiero maonge chochni moro amora, kendo gikwayo IEBC mondo bag yiero ma ohuyanga. Ito boke mar 9 bende loso ewi bura mane ong'adne jatend migawo machon mar weche tuke Hassan Mario kaachiel kod jatelo mane otelo ne jong'wech madhi e tuke mag Rio Olympics manye otwe kuom thuolo mar higni 12 miluongo ni Arap Soi. Doho ne ong'ado ne twech mar higni 12 ewi mibadhi mar Rio Olympics. Oboke mogik nyakwara mogi an kod oboke mar The Standard. Oboke mar The Standard bende loso mana ewi mibadhi mar Rio Olympics mane otimore higa mar 2016 kama jong'wech mapacho kae ne osandre mokalo e kinde ma jotelo mane otelo negi e tuke makamago ne oyako omenda mane onego bed ni konyo jong'wech makamago e piny Brazil. Magi oting'o jatend migawo machon mar weche tuke Hassan Wario manye doho oyudo kod ketho kendo chwade fine mar omenda maromo $3.6 e kinde ma jatelo mane otelo ne jong'wech madhi e tuke mag Rio Olympics higa mar 2016 mano Stephen Arap Soi nyo oyud kod ketho maduong' kendo doho ne ochwade fine maromo omenda mar $103 kod twech mar higni 12 e od ang'ech. Mano e thor mar wach nyimo oboke mar The Standard. Kana picha manie nyimo oboke mar The Standard en picha mar Stephen Soi mane otwe kuom thuolo maromo higni 12 kuom kwalo kata tiyo marach kod omenda mag jong'wech e tuke mag Rio mag higa 2016 kaachiel kod picha mar jatend migawo machon mar tuke Hassan Wario. Ito oboke mar 4, jogo man kod luoro ewi yudo chanjo mar COVID-19 wacho ni kopo ni yudo chanjo mar COVID-19 to dendi ol, dhi nyiew na painkillers bang'e to yud yweyo to dendi biro na bedo maber. Ito oboke mar 5, ODM oloko chung' margi ewi dwaro mar thicho oko Wafula Chebukati mano jakom IEBC. Ito oboke mar 6 loso ewi okang' mane doho kawo odiochieng' manyoro mar tweyo jotelo mane oyako omenda mag jong'wech mane odhi e tuke mag Tokyo Olympics idhi e tuke mag Rio Olympics akwayo mos mano Arap Soi mane otwe kuom thuolo mar higni 12 kaachiel kod jatend migawo machon mar tuke Hassan Wario mane ogo fai mar omenda maromo $3.6. Ito oboke mar 8, jalup ker William Ruto owacho ni obende oikore mar mosore kod jatend piny owacho Uhuru Kenyatta mar tieko ywaruok manie kindgi. Pajo ndiko kaachiel kod pajo somo weche moko e pinje maoko kaachiel kod weche mag tuke nyakwara mogi. Mano bende makelo wa giko nonro mar oboke e jumani. Taruoth oriti kendo ritowa rom kendo e juma manyien. Ibed kod weekend makare. Nyinga Chris Owino.